donjo maka kod kacha bathe kanyero kendo mabende rito mondo watudre en Millicent Adhiambo kamiyo matut ewi duoko noero mano ma Kisumu East constituency oyawre. Millicent, ageno ni iriyo makare kabisa. Kisumu East constituency osemiyo kanyero ja od bura, inyalo nyiso ni to en ngawa to entiere kod kwano ombulu marom nade? Ero kamana nyajael achiel kachiel kwa oke kar kwano ombulu kod golo duoko mar Kisumu East kaendi ma otelne kod returning officer Emmanuel Bati ma thuolo machuok chien kanyo oya chiwo oboke manyiso ni jaod bura Shakil Sabir oloyo komno ero kod okwano ombulu maromo alufu pradega bich miar abirio kod ang'wen ka iluwe kod Nicholas Oricho mabende oyudo kwano ombulu maromo alufu prario gaboro mia ang'wen prochiko kod achiel. Ka bende e kar chung' od bura niendi ne wan gi polling stations 158. Kata kamano duoko duto kata polling stations duto monyalo kelo duoko gi gin polling stations 157. Mano luwore kaka olerno kod Emmanuel Bati mabende en returning officer ni achiel kuom polling stations go eko opok one nyaka sani kod duoko go eko mano orongo primary stream 1 mabende wachno endi osechwal ka police ka bende ne gise chuo wachno ende ne OCPD ma Kisumu East mano Joseph James Musimi kama bende gie thuolo ni endi jogo duto mano ndikore ka jogo ombulu kar chung' od bura ni endi duto gin jogo maromo 97,177. Gie thuolo ni endi pod wariko duoko mag kombe mopogore opogore ka bende returning officer yanyisowa kanyo ni duoko modong' e kombe mopogore opogore bende pok ochiw gi sani dhi biro tok seche dakika maderom dakika 40 kamaendi. Kata kamano gi sani Shakil ema okawo komno kaka jaod bura ma Kisumu East ma bende ene mane en jaod bura no endo e higa bende e yiero mokalo higa 2017. Ka ionge gi penjo moro amora jael ka wadhi e gwenge maseme bende nwa nyalo yudo ni Dr. James Nyikal bende ne odok kaka jaod bura Maseme constituency kod ombulu maromo 30,728 ka bende ni iluwe machiegni ahinya kod nyawadgi mabende nilaro kode komno mano Hagai Kadiri mabende no chung' kar kende mabende no yudo ombulu 14,400 kod ariyo mana kaka ne olandi kod returning officer makono mano Bernard Ogweri. Kopogore gi mano kwadhi e kar kwano ombulu mabende ne timore skund sekondar mathur Diburo Nyakach waluo ni jokanyo ne onyalo ng'ado chenro no gie kore ka bende ne giwinjore kanyakla jogo ma ochung' ne tayo chenro no mar kwano ombulu makanyo jochung' kod jogo mano chopo kanyo ni chenro no nyaka ne ng'ad gie kore kalure kod ni jogo ne obedo gi odiochieng' mabor ahinya kalure Nyakach ne ni kod ng'ukruok maka gi kacha chenro mar luto ombulu no chakore modeko mashinde ne gomo ne ginyalo weyo chenro no gie kore kane olo otamo wang'i ndasi ka bende giwinjore ni ka kuom polling stations 166 105 kende emenyono osenyalo chopo kod duoko margi kendo ne giwacho ni chenro no nyaka koro ne ging'ade gie kore mondo gando dhi oywe oyud teko mar dhi nyime kod kweno eka mondo duoko ogol e yo makare ka bende ne giwacho ni chenro makamano kinde gichak kendo ayanga gidhigo nyime sa 3 ma odiochieng' makawuono. Ka kamano kionge penjo moro amora to wadhi nyime nikech wayudo ka Kisumu Central bende duoko ne osewuok mane okaw komod burano kod Dr. Joshua Oron mane nigi ombulu 54,000 kod 60. Ka kamano jael inyalo dhi nyime gi seche gieki ka bende pod wago tach kaendi mana kaka ne wasingone ni kwanyo kanyanam ni wabobedo wange kotenore kod kweno kod golo duoko mag ombulu gi eki kaka gimedo timore e kar chung' od bura mopogore opogore kod jotelo mabro yombo kod moko mabende mabro rem kata mabende ogoyo bede gi piny. Jael inyalo dhi nyime gi thuolo. Millicent, kapok idhi wayudo thoth ne duoko mago mag jo od bura mopogore opogore akia ka mago mag MCAs en ni poko wuok koso poko chiw gi ayanga.
Kama antie kaniendi returning officer Manuel Bati onyalo wacho kanyo ni kombe mag MCA wadhi yudo thuolo mar dakika 40 mabiro mbele kaendi ka bende podi puodhogi nikech kaluwore ni kar chung'od bura ne wan gi MCAs modhuro mane ochung'e, koro nyaka ging'i duokogo makare magi puodhgi kapok gilando gi ayanga e it jopiny ni ng'ane gi ng'ane e moyombo. Moko kar chung'od buche mopogore opogore mago pod wanono kendo waluogi machiegni mondo wanyal kelo ne oganda waland ne gi duoko makare ma ok ma awiye ma iparapara. Erokamano ahinya. Mano Kanyero Millicent Adhiambo ka bendo go tacha gi kinde machalo koda mendi entiere Kisumu East Constituency komiyo waduoko mago mabende timore Kanyero kuma Shakil Shabir oland Kanyero kaka jaloch mar kom od burano ero mar Kisumu East ka bende